1-on-1 Super Sato. Every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. Jathum ka dwaro nyako moro to une mioro adir koso miriambo duoka kanyo no ok inyal wuonda ok inyal wuonda jathum wer iwinjo owe nyiero mari this is no ok inyal wuonda niya otamo no ok inyal wuonda niya ni jathum wer jathum dengo stage kucho ai kidhi e room ne to yudo ni en gi nyako ng'amo tero ne kuro no ng'amo tero ne kuro duoka ne gito dier kawuono maki marani no ng'amo tere kuro mano wan ingeni msetamo wawa kachiel gomari ingeni once isebedo security ma waluongo ni bouncer tiende ni jatendi chondiki nyatimo anything so long as no nyisi ni gonya ngacha duk ini bro ma gonyo ngano duk nikech if follow the orders Tijibon samo kuongo en tero nyaki room mano wan mano ato iwinjo niya koro no gikaka an no wenyero gikaka an iwinjo koro Tijibon sama maduong' malich yani one of the best yani Tijibon sama bende one en tero nyaka room two en sama koro ji opong'o jathum ja koro pesa mimiye cha omiti sone ang'owa e boxi iwinjo to mana seche ma jathum ohit ma jathum omako mach kinde modok piny be pesa goso e boxi ang'owa kende mano tij kosariamo mano mar ariyo mar adek mako tawel no Tijibon sa mar adek en mako ne jathum tawel iwinjo yani koro magi tije uma specific yani role magu stage kanyo ing'eni mano in iwacho kaka MC en monego bed ni state kaka en don kora awacho mondo ang'o wach ka gin miriambo Bossman ineno mari mano tiju yawne jathum pimpi modho mago achiel kuom tije monego bed security dwa dhere koro ok inyal yaw pi ok inyal yaw pi kendgi no in ng'ama duong' ng'ama nigi family yawne jathum Omari koro ada penjo msetamo penjo moro ma simple sani koro awach ni otamo koro obedo kaka ng'ato kaka Churchill ing'ene ng'ama famous kabisa all over the world to odhi kamoro ma ji oluore to odhi kanyo gi personal bodyguard don bodyguard timo notamo gimoro amora sani kata kotamo wacha ni bana Bossman nyako mno makwar ga silinge nyako cha tere room faster atero Omari kinyalo ng'ado gate iwinjo no linga kinyalo ng'ado gate siling 10,000 iwinjo oluori yes in gi nying podi yawni pi no ing'eni o kata joma oyitgi man gi bonsa iwinjo nyaka joma pod timrade joma pod biro iwinjo koro nitie time moko tij bonsa chutho kaka an kaka pacha Bossman tij bonsa onego bed niya customer nyalo biro gi chupa mar kong'o to keto mbele 1-on-1 Super Sato. Every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. Ini lunga jachore litna tindo yanya jachore no litna joma luonga jachore no litna ini denda jachore chongi bas nyakware moge mai niluongo ni Super Sato kawuono yuda along the lake iluongo ni Lake Victoria kata nam lolwe ka lakini okakelo nu jalupo okakelo nu jakom mar beach akelo nu jok ma osebedo ka konyowa e field mar Ajawa inyalo neno kanyo endo ma wan e dho nam kaka ineno no endo koro kawuono babi nyachorri koni aneno ka koni bet sawa koro kawuono
wan ka endi gi jago mosebedo ka konyowa e field mar ajawa ni. Ajawa en kumoting'o ji mang'eny, wan gi jower, tok jower kende, wan gi jolwer, tok jolwer kende, wan gi jongeng'o, wan gi MCs, wan gi jo mang'eny nyaka managers. Koro wadwa ni wakelo ji mopogore opogore. Kawuono an ka endi gi jago moro mabe konyowa ajawa, odhi konu ni en iluonge nang'o. Meanwhile, amedo paro ni pod an e rusa ma iluongo ni Dala Edition. Ineno, sama jo Nairobi, sama jo Cartel sorido piny, imbi chaki puko nege yapo. Koro pod an home. Koro kawuono en Saturday. To wacho ni we wago mbaka kendo gi jok mosebedo ka gerowa. Inga man kanyono endo king'e maber ni pok subscribe ne YouTube channel ni endi, subscribe mondo anytime ma wan ka endi to iyudowa, koro iyudo sitori moto. Kapok ifollow Facebook, tim the same, TikTok and any other place. Koro gisani endi jatelo, adwa ni ikon jogi introduction mari ni iniluonge ni ng'a? An gi nyinga mong'ere mantiere kitambulisho ma Kenya ka, iluonga Nicholas Otieno, an awuod Siaya, an awuok e piny mar game. Yes. Akiani kichungi ka nyalo bedo maber, awinjo ka yamono chandi gi kanyo, aneno ka okay, director na kona ni chal ka gima yamo chendo matin. Musijali tafadhali, ingeni gik molosi gi lweto dhano be samoro nyalo chendo matin. Koro jatelo, iwacho ni nuonegi ni nyingi tafadhali. Awacho ni gi nyinga mantie kitambulisho iluonga ni Nicholas Otieno, an awuod Siaya, to ae dala miluongo ni game. Nyinga ma dhano ng'eyo all over the world iluongo ni Bossman kata Bosco. Jomoko ng'ado insult ni Bosco, jomoko wacho ni Bossman. Koro mano e nyinga ma dhano ng'eyo kamoro amora. Koro jatelo, jogi dwa gombo ng'eyo ni sura nini osebedo ajawa mang'eny. Jothumbe mopogore Prince Inda, Odongo Swag, moko ine mibokonowa. Adwa ni ikonwa ni to dibedi jamiel, nikech ng'e jamiel be ni ajawa, nikech konge jamiel, ajawa ok en ajawa, donge? Ng'ama wer nitie, lakini ng'ama miel be nyaka bedi. Koro ka gino bet mamit. Koro in e field kwa ka endi, inyalo wacho ni in mako sector man. Okay, field waka mar music ka, amako sector maduong' ma kabisa. En sector mar rita kwe. Watiyo gi dholuo ni security, kata dho moro luongo ni bouncer. Koro mano tich ma wa produce jowa ma jothumbe, ma asetine jothumbe mang'eny. Okikonwa kona ni en jothumbe mage misetiyo godo e field ka endi? Nachako gi the late Musa Juma natiyo go maber ahinya kaka security mare. Samoro nantie backstage kacha, samoro ane gate kama koro dhano chiwe omenda ma weche teke mokalo. Koro natiyo gi Musa Juma ma chaka duga dar kanyo. To Joimano donje pap. Musa Jakadala Joimano siepna ahinya. Ka nobiro go show Kisumu, to nyaka nomiya tich. Maizo ni tich mane dhi along Kisumu County. Musa Jakadala ne miya, ma be watiyo kanyo matin. To nikech kaka ing'e ni tijwa ma security ni, ok en tich kech en tich ma samoro be jasiasa moro bochako gweli somewhere, idhi chiwo arita kwe kamoro. Koro Musa Juma be adilo kanyo matin. Musa Jakadala. Koro mano be achiel kuom jothum matiyogo. Jothum machaka tiyo kendo, mabe osiepna, en Opija Kaeli Father. Father tiyogo maber. Mani luongo no Opija Kaeli chuny piny. Opija Father tiyogo maber. Omera. Ikoni Father tiyogo. Kendo ebe natimo na kama kawaida, kech ing'e ni ST security olokore, samoro ine gate, samoro ine stay kachacha, kama iketa arita kwene kama koro msani were. Koro mano be atiyo godo. Kendo kochako suro matin, to atiyo gi Prince Inda. Wuo Nyandare osiepna. Kendo eba atiyo kode matin. To
ento koro kanya wacho kecheto mare cha to okneno mondiki en na tich mo wacho ni dhi by time but okno ndika personal kaka koro ninya wacho ni ninya dhi le koro igweli samoro mane joluongi koro idhi yes yeah okay mani itiyo ge inda koro gie samo wuoyni koro ng'ama koro sani koro ma duoko nero kamano ma koro ndika permanent mabe wasewuotho go chiegni ni e Kenya ka en iluongo ni ana pake ga ni jalawama iluongo ni Odongo Swag no en ng'ama jigi chuny kech en achako rite kwan kama iluongo ni River Yala ni Manyata kucha mano koro wan Kisumo koro kanyo ne wabet ga to samoro ka papo dhi maber Odongo golo ga mathin but kaneno kane ing'eni ng'eny jothumbe wage Omari gin gi tuoche moko ni ng'ato kochako band ne to kisesudo malo matin to wiye wil kodi kuminuona dhiadhia mos jatelo time ni mari ine mitivu ni gini ine ma in kendi ka iwacho ni tuoche mageno go tuoche kar tuo namba achiel oseit baba wiye wil osemako yamo koro wiye wil nyagi jomoa godo from the low osendiko gate 300 koro neni magi moko nyandiki permanent but osiepno Odongo Swag ne on ng'ama wachako e low wiye ok nowilo ndika mwaseluoro kode piny kabisa koro mane ng'ama sani anyalo kwano ni gi sani koro ndika ma en kata gi sani ka gimoro nyalo bedo notima to nyalo donje mayot to moko ka to koro sani nyalo neno na mako osiepe nikech gini kumise ae kichaki dok kucha to ng'ato nyalo neni osade ka ichalo ng'ado ke gunda Alright, nyakoro mogi mana kaka winjo no eno wan kaendi gi security kaka nakoni ni ajawa kaendi oting'o jok mang'eny. In most cases wan waneno mana band leader kende ok ema nyame ka jawa. Wan nyaka gi jok moluongo ni promoters. Wan nyaka gi jok mamielowa. Dancers are part of a jawa. Iwinjo maka in dance ama serious in outside there ama nyi hakikisha ni manya mondo mi konwa challenges minene ajawa kaendi. Wadwa ni wameka jawa ni obed gimoro maber. Point ma winjo ka Mr. Security owacho mamano tomora Bossman en un kaka joyawa gi ng'ata manie industry wan gi tuo mar wich wil makato mari nyalo bedo go. Koro ing'e samo timo gini twatimo mondo mi wa change wate. Makata an man kane en my expectation ge gombo na ni bang' ma to kata an koponi an gi tuo mar wich wil no orum. Koro in kaka Bossman en ere tuoche moko ma samoro iseneno manogoli kuom jomoko kakeli kuom Odongo Swag. Penjo maber. Number 1 achiel kuom challenge manan go ing'ena dak Kisumu ana baseline Kisumu to jathume mana dilgo ng'eny gi Nairobi koro iro ni mondo ng'ato ndi an chunya ok recognize Omari wach ni adieri an chunya ok recognize ga Nairobi ma ngimana duto te ok ane ka nyadak Nairobi koro an ahero Kisumu koro naneno ni koro ka ng'ato ndiki be permanent mana achiel kuom second awacho ni tijwa ma security en tich ma en gi challenges mang'eny samoro iwuok jasiasa moro luong kaka en tijwa en tich ma samoro jasiasa moro luong somewhere ng'ami tiyo ne chabe koro nono idhi kamoro kiduo to chwadi kalam alafu most kendo gima chando kaka wan security mama securities mang'eny ose notify ok wabedo ga recognize kata yor dau iyudo ni samoro ng'ato dwano itiyo ne ng'ato matek miriski ngimani to ng'ato dwa pimo ni pesa ka pilo wako ing'eni chaka ni manyembe owacho de ok gibedo ga recognized yo achiel mo gibedo ga recognized en yor chudo tigeni ko wacho ni ok gibedo recognized an kaka MC ana wacho ni wan moko bedo ga recognized unless ni sebedo ng'at moro koro mane gi mbi
iwinjo koro ng'ato bet ok ni luori bet mi luor iwinjo wan gi MCs very few MCs mane country ka in fact akiane degirom abich moko ma maybe ji oluoro kopogore gi moko ma joluo ma gibago e poster for fame mano kopogore gi Rico Mondi ma is not doing it kaka ne koro ni obedo notimo MC wan gi Fred Omondi to gi apa ne jogo but koro MCs modong get tin seriously ogirom kata bich mineno ko miluor makodonjo timiyo luor miwacho gane ni ng'ani ni kawe wakogi garo bio nende koro wan an otamo kaka kora an ang'ega ni ati MCs emocha koro akiega ni kare gini nyaka securities go Obonsas be koro cha dongi winjo ka apar ne ya ingeni sama iriro jathum Omari to irite gi chunyi te ma in case ni gimoro amora timo jathum in ma ipenji kaka stamo ba chupa in teko ne sechego eko ama jathum ka dwaro nyako moro to une mioro adir koso miriambo duoka kanyo no ok inyal wuonda ok inyal wuonda jathum wer iwinjo owe nyiero Omari this is serious no ok inyal wuonda ne otamo no ok inyal wuonda ne ni jathum wer jathum dengo stage kucho ai kidhi e room ne to yudo ne en gi nyako ng'amotero ne kuro no ng'amotero ne kuro duoka ne gino dier kawuono maki marani no ng'amotere kuro mano ng'ano ingeni MC Otamo wawa kuma kaachiel gi Omari ingeni once isebedo security ma waluongo ni bouncer tiende ni jatindi chondiki inya timo anything so long as nonyisi ni gonya ngacha duk ini bro ma gonyo ngano duk nikech if follow the orders Ibonza mokuongo en tero nyaka room mano ng'ano mano ato iwinjo ni koro no gikaka an no wenyiero gikaka an iwinjo koro tij bonza maduong' malich yani one of the best yani tij bonza ma bende one en tero nyaka room two en sama koro ji opong'o jathum ja koro pesa mimiye ja omiti sone ang'owa e boxi iwinjo to mana seche ma jathum ohit ma jathum omako mach kinde modok piny be pesa goso e boxi ang'owa kende mano tij kosariamo mano mar ariyo mar adek mako tawel no tij bonza mar adek en mako ne jathum tawel iwinjo yani koro magi tije uma specific yani role magu stage kanyo ing'eya mano in iwacho kaka MC en monego bed ni state kaka en don kora awacho mondo ang' wach ka gini gin miriambo Bossman ineno Omari mano tiju ing'eni tich maduong' kabisa mar bouncer kata security en chiwo arita kwe tiende ni anything madwa bet within alwora kama jatend nitie no en jukumu mari ting'o tawel en jukumu mari ke sama ang' loyo make cha idwa ng'ama kora ng'o be ywe terrorist moro be ywe ko sane monego be nang' nyaka oywe wang' keto pesa e boxi ineno ineno gima wacho no make sense ineno ka ni arita kwe ng'ato nyaya kocha in the sense ni obiro maybe kata miye tawel or something to chwoe kata gi pala iwinjo mano nyiso ni osefail ko wacho pesa samoro ng'acho odhi omiyo opano odhi obolo ng'ato mako kawo iwinjo to magi gik mag kelo dhirore koro yawne jathum pimpi modho mago achiel kuom tije monego bed security dwa dhere koro ok inyal yawo pi ok inyal yawo pi kendgi no in ng'ama duong' ng'ama nigi family yawne jathum Omari koro ana penjo MC Otamo penjo moro ma simple sani koro awach ni Otamo koro obedo kaka ng'ato kaka Churchill ing'ene ng'ama famous kabisa all over the world to odhi kamoro ma ji oluore to odhi kanyo gi personal bodyguard no bodyguard timo Otamo gimoro amora sani kata kotamo wacha ni bana Bossman nyako mino malwar ka siling nyako cha tere room faster atero Omari kinyalo ng'ado gate iwinjo no ling'a kinyalo ng'ado gate siling 10,000 iwinjo oluori yes in gi nying podi yawni pi no ing'eni ok kata joma oitgi man gi bonsa iwinjo nyaka joma pod timrade joma pod biro iwinjo koro nitie time moko tij bonsa chutho kaka an kaka pacha Bossman tij bonsa onego bed niya
customer nyalo biro gi chupa mar kong'o to keto mbele. Bas, koro Otamowang'mogo miya nyiero mwadhi e break. Koro after break wachako duogo kendo ng'ama osedonjo kanyo no enda medo paro nini ma iluongo ni Super Sato. Pod wan ka endi wan gi Otamowang'mogo mabatha kode to gi wan gi Bossman. Bossman ni mzito. Yani magi wazito. Magi jok makoro miyowa security kanyo. Chori gi kode. Ige kumono wego sa mwadhi e break. Iwacho ni Iya oni pi. Ne donga siling 10,000 ti samori dhi gocho kuma tek lakini jothumbe to dwa tere ok marach yani kata gimi nyanya timo kendi iwinjo no kata gimi nyanya timo kendi yaw pi ywe wangi gi tawel sera nyako kendi miluongo in celeb kiluongo nyaka crowd ang'o manyalo timi no nyaka giomi no idhi wuoyo Bossman kiluongo nyaka crowd to in celeb kata wachi kaka sani ironi an kata mana ng'ane moro an kata mana angweja gita moro iwinjo tiluongo nyaka crowd ok dobi obiro tango me nyaka kidangi ni jothum tiyo gi bonsas nyaka iterne mane rumi kore mien to muony ng'ato nyamni ma mi muony baba an respond Otamowang'mogo intiji en clear stage crowd man stage urum gik moko moneno timogo magi iluongo ni by the way gima iris we Bossman ukogogi sama pok wadhi e break cha duogo MC Otamo kama ni jatelo kosendiki in thuolo itimo ne gimoro mukoni so long as kato go ikitero nyaka rum ing'e ni jatelo en above the law en mochiki onyalo wacho ni bwana kawuono dhi manya ne yo makata mi ro dhiang' mokamoro mondo ikel ka otedi jukuma kaka ng'ama chiwo ne rio marite kech en boss mari koro ing'e ni kichako pingo gik motimo to gimomiyo ndiki be ing'e ni koro dhi mang'oa dhi lal koro kinya nyiso ng'ato adier nikech ipinge koso bro ni pinge nitiere Mr. Otamo timo ko mitamuri yaw ing'e maber ni ng'ato kaka Omari chulne nyako gate giwuok mbiwa chulne nyako gate ai en ng'ama mafia mabende en ng'ama mbaka ne rach e thum kanyo be nya chwida ka sasa pod idhi ne noori sana Omari my lord MCs ema ng'eny ga gitimno MCs ema ng'eny ga gitimno ni ing'e ni wan kwan ke stage kacha waneno gik mang'eny matimre ground gima timre kuom iluongo ni band leader nyaka ja piano nyaka MC kaka MC Otamo MC Odina Koko MCs madongo ani wuo waneno gi koro en team MC man gitimo ni jatelo wacho ni mondo irite toke makacha koro an kaka security en tija mar miyo ng'acha rite kwe tokang'o gi ng'ato no yote jatelo wacho nang'o rite toke makacha mondo udhi wacha manyiso ni according to in MCs emioro mang'eny molo bonsas emioro ga mang'eny wan bonsas gimong'en walonye mabe kato jotelo mondiko ka jower wasani mondiko en gimoseyudo ni MCs neno godo marach en kitamba moja ting' ne gacha kitamba ne manyiso ni MCs bedwa mano kel gi machiegni gi ting' chal ka gima MCs laro kodwa tich wawene gi kara dhung'adru gate wadwa chako ng'e ngufu e gate kacha matek iwinjo ing'e ni bonsas nigi tim moro iwinjo achiel man gi lony iwinjo lakini moko ing'e ni ng'ato kaka ng'anene ing'e ni we kora kwanu bonsas man gi lony iwinjo Bossman iwan ka nigi lony ok nyal wuok ka ni dhi mako customer gang'owa amen e crowd iwinjo otiyo gi gimiluongo na en akili juu iwinjo mar ariyo bonsa man gi lony iluongo ni Bosco marite lesha Bosco no bende gi lony moro ibedo ka en ga ngolo lakini en rada iwinjo daki riu gi but lesha gi weche moko manono iwinjo
Bosco ja answani kata kelisho ore weche manono ko dako dhi nikech ang'o en gang'o ostrict iwinjo binge Bosco then mar adek en Junior ma un go kama ng'ang'a be ote manono go kotim nade okodai en tije strictly en deal gi jathum stage gol chupa ngo clear stage gi ka ai jathum be nyaka ng'iso gimoro niya seche ma upong to tengo bonsa ni maso ang'oa e boxi ai seche ma koro yudo ka koro crowd ni dok piny koro nyalo ka sokendi iwinjo to mago beruok moko nego benu ng'iye ai bonsa moro ma bende nigi intelligent moro en bonsa ma kaindi luongo Okulo man power Okulo Junior Ano siep na ntie Okulo Senior gokulo ang'oa Okulo Junior koro Okulo Junior en makainda ni obende ntie kaka en rada iwinjo en rada Okulo Senior the same iwinjo ai bonsa sigi kapok iwuok oko ni in bonsa benti kumutiegori mipuonjo kata ni yawa customer ok magoda mene ang'oa e crowd nikech ang'oa chal nitie gi ng'ama otamo yware amen ni osegire ere kaka bonsa nyalo dhi yani in e stage in tiji en chung e stage iwinjo kirite lisa in chung e toke ya Bosco lowu en toke lisa kanyo iwinjo in be toko dongo kanye me intiere koro ma ingeni koro tiji tetamu koro we kora nyiso kako ne obedo timo nade uti ani penje we kongo konia gi train be uti mokwongo yiena mondo achagi penjo wakunga duoko mzotamo penjo moro mokwongo sama pok wadhi break to ka duoke en adieri mzotamo adana le ni bonza gin kidienje mang'eny tieni gi yaw kidienje sadi abich. Number 1 nitiere security ma gin gi group gi ma en organization mar ng'ato iwinjo mana achiel. Number 2 e bonzas ka wan gi bonzo ma koro iluongo ni bonza mondik permanent gi casual ondike permanent gi boss ne wan kendo gi mar adek wan kendo gi bonza moko iluongo ni ochuga gin jok moko ma iwacho ka adoga ne chien ochuga yani ochuga gi dholuo achugra yani ng'ama ketre moko ndik ng'ama ndikore tich gi moko nyise ema duoki gima penyino to gino chuoga ne sikilia masoni iwacho ne nitie bonza mondik permanent gi boss ne nitie bonza ma ni gin gi group ma ilongo ne gin gi team ma team gi no gin gi jatendgi ma katich owuok to pesa mowuok cha donjo fees kaso wan gi casual mabiro to wuok casual en obiro zang'ado gate ama kati luonge ka tich ng'eny tich duong kata koro tich dwa muomo jathum ama ng'ato muomo yani ng'ato muomo bonsa cha winjo yani bonsa ma jathum oamini cha koro iluongo ni casual to deal kodi koro bonsa be umani awe mano nitie bonsa ma bende in iteke gweng'u yani ng'ato teka gwengi iwinjo kata koro kaka koro ofunyu kacha koro yani koro in champe mta iwinjo koro iwacho ni bwana adhi dak Kisumu iwinjo koro Kisumu kanyo be emichaka chung Omari yena duoko tamo penjo moro bo penja kapok wadhi next ochuga awacho ni bonza ari karo chuoga no evara no wacho ni iwacho ni nitie bonza ma na chuoga yani teneni obire tij security to oken ga ng'ama goga security emomi watiyo gi language ni atiyo gi language ni ochuoga en gima chuoga Afrika mora eno nene koro tekni penjo moro mizotamo pinja ga nto benti training modhiye mesa otamo dwa nyisi MC otamo ka achiel gi MC Omari andino kan MC wasebe adwa wacho ni wach maler ti security ka bene kidienje ma difference nitiere number 1 nitiere ng'ama en odhi training mar mach men kibro walo kode to mano wacho ler mane mach nitiere bene ma iluongo ni bouncer mach en gush nyao watigi dhulu maber nitiere kendo bouncer moko ma en iluongo ni wadhiwa gi dhulu ni wader en oyiech an mineno ni mara no ken mating'o chuma ma mari Nyasaye kore kwan gi security bonza man en gi ang'o knowledge
en odhi training mo mathin, en gi training ong'e go lwedo maber ma kibiro marach baba to kalo kodi wan kodgi e sector ka. Omi kumoro tich abich. Omi kumoro Friday. Koro mago nyaka ibed king'e ni nitiere part of Bonsas. Ok kaka MCM, ok nago MCs. Ok kaka MCS, mana MCA malo to piny. Maro dere kidienye mopogore opogore. No. Nitie kumoro wacho kayo. Ni Bonsas uno kuchal kaka MCs. Ok wacha wan mopogore. Ma MC chalore kendo tich motiyo. Omari Nash osiep rada nyisi tich motiyo en tich maduong' en tich maduong'. Ta kwa ma Bonsas kamo mantiere ma rito jower. Ibed ja Bonsas marito jarus, irito jawer. Tafadhali MCS gima mondo wene gi teaching tawel. Kech wadon ka tawel ka mwalaro kodgi. Koro yani ben mar ariyo. Winjo mar ariyo be gima chanda gi Bonsas gi be. Nonro mara wacho ni Bonsas. Winjo kiwuok e odi koro wacho ni anto koro adhi gora manyiso ni sami wuok e ot yani iwuok nang'o bende kata law kaka koro in pesa mori tingo kata bandage for emergency nikech idhi dhaw ing'eno ti security iluongo ni shield and defense yani tieni ji protect to gi gima ro biro nino koro an kama nitie na aselero ni nitie kidienje mopo joma ineno igoga go gin jok moko mochuoga ka ma ok onge lony moro amora. Ng'ama onge lony en ng'ama kale tembegi. Adam mfano Mr. Tam in wasewuotho kodi mang'eny dong iseno ka Bonsas moko monge lony kigoyo to wan mon gi lony be onge ng'a chapo wadwaro kendo mo chak wadoge office maber jatelo borit maber kosiseno ka moko jatelo koro en ya kaka dhano en mana kaka MCS moko be nitiere be mochuoga gi ng'eny manyata kacha dong gintie manyata ka nyaka Nairobi MCS mochuoga MC be chuo nitiere uketho shori hawa ingeni ya then mano sawa chuka ok ukethe mra okethe baro kethe bembe kecho wacho ria nikata bere FCs ka be yuchuogore chakra manyata Bina mane mtana kama haya manyata pogre uru ebere mangenya hinya then no MCs beng'eny no lakini kata mana Bonsas be wan so ni sani Bonsas timerande ng'eny koro MCs wapogre uru wabed gi MC mag Wangla gi MC mag gospel iwinjo yani mag kanisa be iwinjo nikech yani mondo koro ai Bonsas be ntimere jathum timeri to jarus MCA moro wale ndi kanyo mesota MC Otam Omari nentie pasa mono wuok mana Amerika niluonge ni ng'acha nyinge moruenya wane mano rite kiopo area mar Kibos kanyo niluonge ni Kaolenda tieni wan onge mpaka wan maro ni en mar chiwo arita kwe ne ng'ata an kama tieni inyalo aya anya dhi riti arus anya kata kidwa dhi liel moro in gi gachi moro mang'ich moro mibidwa ni dhi gine okada na wuo marach te jomoko be jonyisruok idwa ni mondo wachop kacha ka ineno ka an ka yawni mago watimo te ai daka ka ng'adi ntiere Bonsas moko mambe nigi pere ing'eni ya no ing'e maber ni bwana koro irito jathum maduong' koro gimomiyo thoth Bonsas be ketho tich en ang'owa pang'ang'a nikech ang'o ing'e maber ni jathumno ok otim nade ok onyem ga ang'owa CD in koro idhi tigolo siri nang'owa oko e public iwinjo koro yani ama samoro be I end up ni koro isero ng'awa isero imdos ai no kata kai no adi king'eni inima ngima jathumno ni e lweti to gimoro amora motimo ing'eyo ma kaponi koro siri moro timo nade owuok oko en ang'owa in
nikech ang'o in ma in okawi kanyo kaka koro o trusty iwinjo then akia be thothne thothne an ka neno gima mostly chwanyo jathum gi bonsa one en weche nyako two en weche ang'o ntiere bonsas moko ma be adwa ni jothum ta ok awacho ni in be ok awacho ni gite seche ma crowd nitie ja awacho gima neno gi wang' nikech an ng'ama duong' to mine wach gimoro an ok awatuj gi wach iwinjo jothum sani kaw patikni so pesa tengo kendi ang'owa e boxi werito ni chieng' mibiro rumo kwa kiso kendi kitambo chieng' mori rum to bonsa mitras no onjawi nikech ang'o ntine moko no Omari linga wuo dong jathum dengo ne wach ni koro makata mana koro kata mana Elisha moro dong koro jugo make ok ajo ne Elisha ok ajo ni gitimore ke Elisha bar koro jugo make paro kaja subai cha ai kuri biro chal ka gimi biro in customer paro chung koro ne gima ponza do timo paro kaja subai mayo maneleza mayo seje majugo la mayo tusejega dongi sejego koro imosa ki pesa do kora mi iwon rinia in body mako mairi podi bonsa badrenia no bibiro ngata tukare pesa ni adhiro ngane ojalo imosieme gi radio call kama no dhi to pesa no nindo oksoe nikech ang'o crowd opong iwinyo ai moko bi nyalo miyo gi pesa gi chien kama iri to wuore ni soto gamo ni manang'o pimodho nikech piny ka pimodho man ko tang'ura ahinya no hey. we security no baba respond okay mzee Otam ada wacho ni dhano nyuolre mopogore into pokitimo timne bando binge amitiyo kago kudai tu kuda obinge ose kwara tu pesa yena no dhano pogore ok daka pengi ni mano timre mano timre ni timore bat poko yudo ng'ato kuso mano timore thothne jo bude miyo ina no kai emo wacho niya iwinjo awacho gima serious gima neno ma akonyo jathum akonyo bonsa iwinjo mzee Otam en adieri niya jo leaders moko kata security moko ok ovalu tich ma okele ga so mano ba nyalo wacho ni samoro lure gi challenges mag msarabe kanyo be nyakwa ywagi msarabe awinji ba ai mara ariyo tim ma so pesa matengo ni kata stage tuoni awacho ni en both side kata huku na kule MCs mina no gitema bere tim no wuruora jothum ywak ne gi sate jothum ywak ani so ma kawuono ingene wato mi wadide gi over ling wuo wakunga Omari ling ni MC kori go wawuo koro mi acha MCs nigi tim na die MCs moko nigi tim no mana ka bonsas moko be nigi tim no koro gine nigi madhi koni to MC to yudo pesa kanye mto anja and MCs moko aseno gi wanga aseno gi wenge na riyo gi man stage gaja to pesa lof oninde bade aluf oninde bade to keno otamo to keno ng'a ber ma en MC maber mopoko lakini jothum moko be timore marach to samoro iwinjo samoro in kaka MC iwinjo iluongo ne kata mana dhano 10 iwinjo mari momosego thoroughly iwinjo ai umosegi pesa thoroughly umosego marach ai into kiluongo ng'ati moro adiwa wuodhe nang'o alufu gima MC onego lokrego en gima onego walokrego tim mar kwa ji pesa no yani luongo ng'ato stage no tim nade ok ober gima wacho no ok ober onge tim no ne kata mana be onge tim no but onge tim no onge tim yudo ne samoro ingeni saa miluongo ng'ato mondo bio mos jathum galofu jathum no onyisi no dwaro apenji ng'ato kaka jakadala ja onyisi no dwaro alofu kozi tie gi wi then kaito bin ingeni ya samore walungu ni ng'ato ibe jathum bedi ng'ato matin mane favor wa ikechango
samoro yino ka ja thumose mos gi pesa maber adier. Ai ni kako iluongo ng'ati moro inji ni chimoro ming'eyo kata mana iluongo kata Otaka Jackson ni moro. Iluongo Otaka Good Suba. Otaka miyangowa omiya lofu. Iyudo ka oseluongo manager. Ko sami go show to manager biro to gwelo go kini. Iye ki manager nyisi go show ingene seche galo futa jise fuku ni keno tiano ka show go show wenyi tiano ka yonge lines ne tiano ka koro go show nikech ko risalo wo koro Omari an wach na mabdona wach mogik kwa koro watie ko show sa no ka dhi mabor en ma tada wuog ma fans te mag jothumbe duto te mosebet kwarito ami kamere ne ma fans nitie kamumi wago tich matek gin kuonde ariyo. Number 1 en e gate. King'eyo ni jathum olando ni donjo gi 300 ting' 300 we yuari gi security kel pesa ni mondo mi security tich mayot. Mar ariyo en kama jawer were iluongo ni stage kacha wabedo gi tich matek utamo nyaka MCS ok nyal loso pesa maber ketini neno mana ang'owa wan wedas go kunewa MC bo kune uno ma jathum ne u bonzas MCs to malo kanyo bende we ubere mang'eny ubero mang'eny tuketho no nyaka tich omiyo jomoko seko kalam ni tich otam to ine ma witeko kido ke stage mane kwana madawe wuyo thuro nyasa oritna koro Omari daka chiel kaka pok watiko twagne ne inyalo nyiso jopiny ni iluongi ni ng'ati jakanye samoro to kapok ijitambulisha ntiere kaka ng'eni tafadhali bon sasa wewe ni urito jothum inyo magi madwa kwero lakini choma nyako gi lines gi maber lyrics gi maber iwinyo ok niya lyrics go ok niya mambo donc samoro ugocho kata Benelux sasa poa naitwa Nancy mimi ni security wa Elisha naitwa Otamo mimi ni security wa Elisha na aritele onge mabeni iritelisha we chaki nuo nyinge Elisha kanyo we nuo nyinge jathum samidwaro nyako wacha ni anto iluonga ni kama iri kama full stop nikech oko penji ni no maga diri winyo ni ya diki ni winyo wakar ni ya ok ni kani gona nyako no mateko idho kanyo mo miel gi jathum do koro mino ni koro ne oyaw ni gimore go chidiki ni wacho ni ya an security mar ng'ane arito ng'ane kwani wari ka uri muwacho kama ko jok mani tabo ilalo gino nego wachango bas Omari TikTok iluonga no Otamowang'mogo wuro kana kapona wacho mabata ningi na feel kana wacho dier adok nambo kana anotamo la bwana anyero madhogo tuo mamanyo pien marikoro sai marach kumadanga yude pionge kane shopo de mbele ne ngama kore kodonyo kanyo no endo ne wan gi security marwa ma odhi nuone nyinge kumwae to maybe kaka nyalo yude ka idwa ni otim ne chelriede an gi nyinga acha ka wacho nyinga mantie kitambulisho iluongo ni Nicholas Otieno awuod game koro nyinga mar pap madhano ng'eyo kamoro amora iluonga ni Bossman ji mang'eny ng'ado in short ni Bosco koro mane koro an kidwa yuda namba 907 82 49 1578 line achiel line moro machielo abro loso mbele kanyo to e weche mag Facebook Instagram to por nyocha lore matin kech jogi nyocha luoka simbo ng'eno mambe watek lakini nitie kama samoro teko moro biye koro anakwa umana nuri maber to aduoko ne mdozi na mosekora iluongo ni Odongo Swag Nyasaye orite kendo mede ndalo mathoth mondo okony jok mang'eny bende erokamano bas kaki winyo no endo wagoni ero kama na inye ngama no ni kanyo no endo an giluonga pile ni Omari Nash Omari chieno jemo ne mbele chiene mwaneno mbele mwaginene Omari dhako yimiyo chwore loto bede gi mamit Omari
Dhako nguri nigi chake kore kubinere to porucho akose turungi amor kodu kakudhi koda wamedu waromuru koche cha endo Facebook, YouTube, kumora mora nyaka TikTok. Omari Nash KE. Waromuru kendo next Saturday a Super Sato. One-on-one Super Sato. Every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. Amata winjo ni yudo la Omari. Mar Valentine, Mutang. Uture woe. Mari Chilean, Fiore, Amata Chilean. We ura wegi joanya. Mogo ngaunu anengone. Uture engineer. We ura wegi joanya gi. Mogo ngaunu anengone. Karango bech mogo kenyanya. Bech mogo ngaunu. Kawuono dong arango bech mogo ngaunu. Nyadundo bech mogo kenyanya. Nigigo chando ngima kama. Akoni bech mogo kenyanya. Igo chando ngima kama. Ong'eyo gero, ni mogo ong'eyo gero de. Ong'eyo gero, ani kuon ong'eyo gero de. Ong'eyo mako, ni kuon ong'eyo mako ich. Ong'eyo mako, ni kuon ong'eyo mako ich. Amata kona kama. Asoro saya kama. Gisaya kama. Omari wojo moko. Ni Nash wojo moko. Ingeni mogo wang'yo idho. Maji yodoke pimo kuon. Ni mogo wang'yo idho. Maji yodoke pimo kuon. Mogo wang'yo idho. Maji yodoke pimo pi. Mogo wang'yo idho. Maji yodoke pimo pi. Kora mata kona kama. Omari wojo moko. Ingeni mogo wang'yo idho. Temi ng'wenye kuonde riyo. Kabeyo dhi maber. Ne wang'wenye kuondi boro. Koponi beyo dhi maber. Ne wang'wenye kuondi boro. Ngima odok mayot. Ne wang'wenye kuondi boro. Ngima odok mayot. Ne wang'wenye kuondi boro. Ong'eyo gero. Ni mogo ong'eyo gero de. Ong'eyo gero. Ani kuon ong'eyo gero de. Ong'eyo mako. Ni kuon ong'eyo mako ich. Mango mako. Ni kuon ong'eyo mako ich. Mchele to wachama. Kuon tema moro ngimana. Mchele to wachama. Kuon tema moro ngimana. Nkati bewa banga. Kuon tema medo teko. Gigiti wachama. Nikech mogo ng'aunwa. Gigiti wachama. Nikech mogo ng'aunwa. Njaro ema tiwa chamo. Nikech ngimo ng'aunwa. Njaro ema tichwo chamo. Nikech ngimo rinwa. Ong'eyo gero. Ni mogo ong'eyo gero de. Ong'eyo gero. Ani kuon ong'eyo
wekewe ketho chiemo. Kanyo akuri jawaya. Min jaki yuara kama, tedo kuon kama, kuni tedo kama, olopi kama, ipimo kama, mang'eny kama, kasiketo kama, mogo kama, iporo matin, kasiketo kama, aderude kama, dwale kama, loke kama, ketegeka, woke kama, kasitoko kama, ketegeka, loti chwako kama, toke kama, ume mati, hada lugna kama, ichame kama, ichamo kama, uno mit kama, egino madmi. Aero mena chololo, aero mogo chololo, ini kama, ini mit kama, iudo kama, ine mati, pange mede kama, akete kama, mogo mit kama,